Nyaka nigi chopa Addis Ababa, geno ne ntiere malo ni kom ni endi e biro Kenya kende dhine Raila Odinga. Iparo nang'o motimore? Dibed ni siasa moro mar Sadak SADC ni ema oketho weche. Iparo nang'o motimore Djibouti kuma iluto ombulu? Nitie gimotimore e pinje mag Afrika ma amwalo mar Kenya ma iluongo ni Sadek. Ing'eyo ni barua moro nondi kanyo ni gin gigo kura ne wuod Madagascar. Tadwa ni mondo bende ung'e ni gimane waremo matin en ni nego wa campaign ni wan kaka jo Afrika ma jorotege onego wamakre kanyakla mondo wawuoth twech achiel. To gima notimore ni thoth ji siasa nogo ni wan jo Afrika ma wacho kisungu kendo ma jo Kristo. To nonego wamedi gibedo jorotege kaeto wadhi nikech ing'e ni dhano ma dhako nyuolo enogo kura gi gima moro chunye samoro ok ong'i ng'ama ber manyalo timo gini. E higa ma koro ne Raila Amolo Odinga ogikeni koro no osebedo ng'ama nigi experience mararieya, ne en gi lony mararieya mano nyalo tayo go ofis di madhi maber. To kaka ing'eyo no ganda maleme din mar Islam oherore ga gin ga gi brotherhood kaeto ichako ing'iyo Warabu kato gineno ni mondo giluokwa kaka giluokowa ni. To kata obedo kamano ang'eyo ni ndalo moko mabiro itwa biro yawre kaka jo Afrika ma jorotenge mane South of Sahara mondo wang'e ni onego wachak puonjore wuotho kanyachiel ka jo Afrika, nikech ok wanyal bedo ni wan e Afrika to ka samoro gimoro wuok tiyudo ka joma rangi gi chalo Warabu gi ema yudo, joma nigi din machielo cha ema yudo. Wan kaka jo Afrika onego bedi ni mbele ka presidents wa biro choko bura mar jo Afrika ma jorotenge kata obedo no biro neno kaka racism, but mano e gimonyiswa kawuono ma wang'eyo.